Were ma pacho kaendi koro ni to ijiwo mondo mi owuog oko kendo ndikre manindo mano mar kawo pande kendo gibi giling' ombulu kochopo gi nendo mar 2027 e kinde yiero maduong' mibiro bagi e pacho kaendi. Maendi en jipo nindo mabende koro golo koda bunge la wananchi manindo ma Migori County kotelnegi koda jakom margi migosi Thomas Onyango mabende ne oyango ni kinde niendi ma odong' mana thuolo mar dweche 18 kende to oganda ma pacho kaendi dhi e yiero maduong' owinjore mondo mi oganda go eko duto ma pacho kaendi ma osechopo higni 18 to pok ondikore kaka joling' ombulu owuog oko mar kawo pande kendo gibi gidhi giling' ombulu mar neno ni giyiero jotelo go eko makare manyalo chwalo dongruoge ma owinjore e pacho kaendi. Today, the Independent Medical Legal Unit joins the community in celebrating International Women's Day. Today's theme is Rights, Justice, Action for All Women and Girls. IMLU brought together over 80 women human rights defenders, survivors to dismantle systemic barriers to justice.